Mano gima paro ni mokwongo mar Kalonzo Musyoka to gi Eugene Wamalwa to Rigathi to kapar ka kabisa nyoro ni Rigathi Gachagua to gi jomoko wanda kwa yuage en democratic right mari mar romo kendo tiyo gi ngata midwaro. Aparo ni mane ka en an gadiera ni kata an ka jagoro mar jofwamba nyalo luongo bura maduong' moloyo ma jogo nyalo luongo gi jopiny kendo ng'is jopiny gima dhi mbele ka gin adiera ni gidwa timo opposition giwe ywak. Aparo ni ka Raila Owegi botiyo gi Ruto mano pod omiyo gi nafas mar tiyo ne jopiny mondo jopiny gi convince jopiny ni ginyalo timo tich mar opposition, ok ni gin tijgi ka giwuok Raila betray wa. Mano Raila osedhi ka Ruto gin koro gi convince jopiny ni wanyalo bedo go opposition ka gionge to aparo ni ka jofwambo wabiro kawo tich mar opposition. Hiro kamana nya improve themselves to get alternative government. Hiro kamano okay. Apa ni serikal katiba mar Kenya nomiyo jo Kenya thuolo mar bedo keto serikal tesre e kidinye opogore ma kata katiba no ne onano ne onge tiende mondo mi ochak ondik ni onego bed ni nitiere pis moro mar jakwed serikal jaket serikal tesre kech nomiyo od bura teko omiyo od bura ma county ka teko japiny bende omi teko ka monyalo chung' mokwer committee mar petitions e bunge kendo king'iyo kata mana bunge kanyo nitiere kweth manok kweth mathoth koro wach mar opposition no